Kenya kwanza olero ni yiero mahiga 2027 biro bedo mara dieri kendo ok gibi riwore gi tim mora mar kwalo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto. Ka bende gilero ni jatend piny Kenya biro nuoyo telo kaluwore gi tich maber mar dongruok ma osebedo ka otimo. Jaod bura ma Baringo North Joseph Makelap wacho ni riwruok mar jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga en ler ni jatend piny Kenya biro dok e telo chopi higa mar 2027. Jotelogo nowuoyo e romo mar Uzalendo Half Marathon e sub-county ma Eldoret, nyasi mano bagi mar choko ne nyithindo mochando omenda kuma ne giwacho ni duol masani mar IBC ok yot mondo kwal ombulu ka gineno. William Ruto alikuwa number 1 on a free and credible election. Raila Odinga alikuwa number 2. Wengine no report. Kama umeona number 1 na number 2 wamekutana, kichwa yako naambia vile nini wewe? Sio ni number 1. So there is no rigging for elections, there is no stealing of anything. Hii ni straightforward number 1. IBC hawana nafasi yoyote ya kuiba kura. That is why it was impossible in 2022. Wale walijaribu kufanya demonstration na commissioners wa IBC, it was impossible. Wacha niseme hivi, katika taifa letu la Kenya, uongozi ile iko ni imara na tunaunga mkono Mheshimiwa Rais mara 100. Na ningependa kusema come 2027 kazi yetu ni kwenda kupiga kura na kurudisha Mheshimiwa Rais aendelee na kazi yake. Alikuwa na ile agenda ambayo imetusaidia.